Machigni nyakora mogina bo amaro ote machuo kenaria deka uchiel nono kao kamano bende wayudore mbui mag oganda kanyo Ramogi TV. Machigni nyinga Simfrozo Kinda jaloko maro en Liz Otieno. Kawachako eni ji aboro wito ngimagi e masira mar apaya manotimore Marubara e wang' apaya ma Mwea kochomo Embu e kaunti ma Kirinyaga. Kalwa kod komanda mar obila ma Mwea East Sub-County Stephen Okal, masira notimore kar saa 12 okinyi ma kawuono. E kind lori mating'o osigo manotumore rigiri kod tuk-tuk. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. Jodak e gweng' ma Marubara e kaunti ma Kirinyaga kawuono ochiew kod rumbi mar lit kod kuyo. Ji aboro mathoth gi gin jodak ma gwengego owito ngimagi e masira mar apaya manotimore kar saa 12 okinyi mar chieng' ngeso e wang' apaya maduong' ma Mwea kochomo Embu. Komanda mar obila ma Mwea East Sub-County Stephen Okal wacho ni masirano manotimore okinyi ne en e kin truck mating'o osigo kod tuk-tuk mane rik ochomo gwenge ma Ngurubani. Tuk-tugno ne oting'o jotije matiyo e puodho mawuok Kimbi mane dhi pidho chele e gwenge ma Mwea. Jodak obedo kod kinde matek e seche mane gitemo golo ringre e tuk-tugno, gino manochunogi mondo giti kod msumeno e ng'ado chumbe mag tuk-tugno. E kin jogo mane wito ngimagi gin mine 6 kod dichuo 1. Tumekasidika bana, sisi ni watu wa Nduthi. Tunauawa hapa kila siku. Wenzetu wanaenda. Sasa hii ni tuk-tuk. Imeua mama ya mtu, watoto wa mtu, baba ya mtu. Inasemekana kwamba ilikuwa inajaribu kupotelea mashimo ambayo ilikatwa kwa barabara wakati barabara ilikuwa inafanyiwa ujenzi. Jodak makono koro yuago rach mar apaya e kama masirano otimore kagiwacho ni masiche mathoth timore kanyo kinde ka kinde. Tunauliza serikali, hii barabara ni highway na hii highway imesimamiwa na Kenha. Kwa hii miaka 10 tunaomba tu serikali, hii barabara ni mbaya kutoka makutano ya Mwea kwenda mpaka Meru. Iko na mashimo mingi sana. Kwa muda sasa ama kwa huu mwaka tumeweza kupoteza watu wengi kwa hii area. Hapa tu tumeweza kupoteza watu wengi sana, na hivyo tunaomba serikali kama itawezekana wakuja washibe haya mashimo, na ikiwezekana pia waweze kuweka bumps ambazo zitaweza kutusaidia. Ng'atachiel manodong' kod hinyruoge maricho ne oring godo e od thieth ma Kerugoya County Referral ka ringre jogo mane wito ngimagi to ne oter e kar kano ringre mar od thiedhno. Dereva mar truck mating'o osigo mane ohinyore matin to ne omaki kendo odinne tesend obila ma Wanguru. Obila okwayo joriembo mondo bed motang' e kinde magiriembo kendo giluw chike mag apaya. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua oyango ni